okonyal rita tano chike ni embe no bedo kod duola owuogo ko kwer richo ma jatend piny timo. Ingene I know William Samuel Ruto very well, and Rigathi Gachagua. In fact, Rigathi is my good friend. So, in politics, most of the presidency, Kopone regime moro perform very well. Max no emir president, of me deputy president. Ko perform very poorly as the last regime. Goro no emir president, of me deputy president. Because CEO Marpain and president, right? To Ruto can okogog no deceitful politics. Okogo siasa oledhi kaka kuma I disagree go with na mankagi. Okogo siasa mar oledhi. Integi ma ing'iyoga kiero running mate. Okinya kaka ng'at moro ni samoro kitenge morwake dende to samo chama ne oknya yudo kata MCA thurgi. Running mate ikaw a good mobilizer. Ng'at manyalo mobilize dhano oganda makwar malung'ey. Right? To Kithure Kindiki nitiere kod thuolo mar mobilization nikech adira kwang'eyo gino momiyo nokawo Gachagua en mar mondo miyo bi okonye manyo ombulu mago mag Mount Kenya. To pok waneno Kithure Kindiki ka entiere kod mbia ahinya siasa kae. Mane matemo wacho kuom Rigathi Gachagua. Kichawinjo kuwetna gi wany chal gima ne igo e siasa mar oledhi. No perform role moro kasi biro theche oko. No. Ruto and a creator. And Ruto is a very honest man. And ngat mo go siasa mar oledhi. Intega factors muminya your running mate Joyce. One, nyakiyer a good mobilizer. Ngat ma can speak, ngat manyalo articulate issues, ngat manyalo wacho dwa jopiny kumwaen. Right? At the same time, nyakiyer ngat ma is so resourceful. Geoffrey Rigathi Gachagua en achiel kum jotelo ma so resourceful. Right? Ten ngat mosebu the system. King'iyo osetuye dio. Right? Osebede dio. Osetiyo guru Kenyatta. Ong'eyo kaka ikawo piny. But in every human being has weaknesses. But nyakibed a leader manyalo miyo ng'ato room to change. Right? Gimane William Samuel Ruto nok dwar. No dwaro an environment, no dwaro avenue monyalo work ne jo Kenya, onyatiyo ne jo Kenya te kanyakla. To osiep na Rigathi Gachagua ne goyo siasa mar 2032. Tieni ntie siasa manogoyo, no dhi realize ogos chako siasa no mapema. Siasa manogoyo no goye mapema. Tieno bedo a good student mar William Samuel Ruto to dhi bedo mapema. Iwinjo Joyce. Problem mantiere e kind William Samuel Ruto gi Rigathi Gachagua. Ok ni Rigathi ng'at ma jamaati kata Ruto ok ti maber. En nitie gima ne gilaro nogo siasa mar 2032. Nyen makoro bedo kani ngire mluni Abraham Kindiki ne. Abraham Kindiki itig moro ni Mount Kenya kanyo pogore dire. Itie the other side of Embu, Ameru kod Tharaka Nithi. Jogo in the east of Kenyan politics pogi yudo gimina nwa yudo kan mane gi yudo kan jogo nicho bedo piny mungiso William Samuel Ruto ni wan kaka jo Eastern Mount Kenya wan wadhi ungo Kindiki mondo bed ng'ati to ingene William Ruto dego siasa mar oledhi samoro kata